Obila ma Kibra County ma Nairobi timo nonro e wi nek mar rawera moro mong'ere kaka Sospita Onyango Sungo mane en japuonjre e kar tiegruok ma Kirinyaga. Wachore ni Sospita Onyango ma bende ong'ere gi nying mar oledhi mar bilionea Evans Akoko nomonji gi jonjore moko ma ok ong'e kinde mane entie kar tongona moro kama ne ochuoye gi pala. Rawerano osebedo ka keto tipo mag mwandune e mbui koriwo koda ka nyamburko ma bechgi ni malo ka oganda penjore ni to kaka mwandune oya kanye kinde ma en to pod en rawera matin kendo en japuonjre. Nyaka sani pok ong'e kit ohala ma Sospita osebedo ka timo.